Ramogi orimore uru ne wang' sae chenro mar ang'ich welo ma eka mokelo ne weche manyien mosebedo katimore pacho kaendi gi kuonde mopogore opogore. Wang'e ni ng'anyo mane kweth mar Azimio la Umoja oluongo kawuono osechakore ayanga, kendo jokenya bende wacho ni gichopo kanyo, obila nochung' kuonde mopogore opogore ma nok girome bombe kuonde mane ji onego ni rome. To wang'e ni ji makadho 5 koro oseyangi ni owito ngimagi, ji makadho 15 bende osehinyore kuonde mopogore opogore. To wang'e ni nitiere kuonde moko bende ma jogo moko yie gi ng'anyo owuok oko ka kwedo ng'anyo ilano. Jatend piny Kenya William Ruto bende owuok oko ka wacho maber ni ok obi yie wach moro amora mar mosruok e kinde gi ogaye mar Azimio la Umoja men Raila Odinga. Gin giwegi be giwuok oko ka giwacho ni nitiere jogo moko momaki to konego bed ni imakogi, kwayo mondo wegi, moko ketnegi, moko tergi e jela kuonde moro amora. Manto mane weche manyien pod ntiere kaendi mang'eny. Ante nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan. Ji adek owito ngimagi ka moko buora ohinyore e ng'anyo manotimore kawuono e bombe mopogore e pacho kae. Jaod bura member Kasi East Babu Owino en achiel kuom josiasa mane obila omako e yo mar temo gayo ng'anyo kawuono. The recently enacted Finance Act places an unsustainable burden on already distressed citizens, especially those within the low-income bracket. Jodolo Madin Kopere koro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo winjie ywak mar jopiny ka giseyo kweth mar Azimio mondo were gi ng'anyo. Erokamano uru kuom keto Ramogi TV kaendi dwaher winjo pacho 2-3-6-000. Jaloko marwa kawuono en Belinda Adhiambo. Bang'e sa 3 to buch jopiny wabro weyo mondo jopiny omiwane pachgi ni gidwaro ni jotelo tim nang'o ka ng'anyo koro nosechakore. Gimomiyo nitie ji mopogore opogore ma wuoyo wach mar ng'anyo ni to gin gi paro mabe opogore. Kaka riwruok mar bisobe mag jokopere koro dwaro mondo piny owacho owit oko chik manyien mar omenda magi wacho sani ni omedo pek mar ngima ne thoth oganda ma pacho kaendi. Jodolo go nobedo kwedo bila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo ka gikwayo kweth mar Azimio la Umoja kod tend Kenya Kwanza mondo chiw thuolo ne twak mabiro nyayo kwe kod dongruok e kind oganda. To kaka Simpros Okinda leronwa, jodolo go nyiso luoro ni ng'anyo nyalo rocho chenro ma kinde ka kinde pacho kae. Odiochieng' mokwongo mar ndalo 3 mag ng'anyo mag Azimio, jodolo pod dhi nyime gi sayo tend piny mondo chiw thuolo ne twak manyalo riwo wi oganda kamoro achiel kendo nyayo kwe. Riwruok mar jodolo mag kanisa Kopere KCCB okwayo piny owacho mondo owit oko chik mar omenda ma higani. Jodolo go wacho ni osuru momedie chik omenda ni omedo sigo ne thoth oganda ma pacho ka. We realize that many are struggling to afford essential goods and services, to secure stable employment, or are facing financial hardships that affect education and healthcare access. Within this background, the recently enacted Finance Act places an unsustainable burden on already distressed citizens, especially those within the low-income bracket. Jodolo go bende olero ni thoth jopiny koro gwonyore mana gi pado kaluwore kod midhiero mathoth ma gikaloe. It is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans, provide clear and honest explanations for unfulfilled promises, and prioritize policies that alleviate socio-economic burdens. We call for adherence to the rule of law, both for the citizen and the leadership. Jotend kanisa gi bende okawo thuolo ni mar kwedo obila kuom tiyo gi teko mang'eny kuom jong'anyo. Ka gisiro rito ratiro mar oganda, jodolo go kwayo obila mondo chung oko jomaundu e kind jong'anyo. Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators. Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance,
Gidwal achiel jodolo go kwayo jatend piny William Ruto kod jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo nywak jotend kanise kod jo-Kenya mamoko e twak magalamoro manyalo biro riwo wi oganda kendo nyayo. To the President William Ruto and Right Honorable Raila Odinga to give dialogue a chance. We demand the failed bipartisan talks should be resumed in a different context that brings on board the religious leaders and some eminent persons and bodies. We believe that there is no problem, however difficult, that cannot be resolved through dialogue. Kang'anyo mar Azimio dhi donjo odiechienge mar ariyo. Geno mar jodolo en jotelo biro bolore kendo bedo piny e mesa achiel ne twak mar nyayo kwe. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ng'anyo manobagi e pacho ka indika wuono weyo ka moko kuom jopiny owito ngimagi e lwet obila manochielo gi magena kendo ji mamoko bende oyudo hinyruok. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, kwan mar ji ma otho osekalo 5 ka moko kuom ok tin ne ji 15 bende oyudo hinyruok. En tielo mar adek mar ng'anyo ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gisundo godo piny owacho mondo fuong pek mar ngima kod wito oko chik mar osuru mar 2022 ng'anyo moweyo ka jopiny moko wito ngimagi ka moko bende yudo hinyruok maka kod kacha e kaunti ma Nakuru. Ng'anyo ne obagi moko kuom gwenge moriwo koda Nakuru West e kama gikone to ng'at achiel ne owito ngimane kama romo 5 to noyudo hinyruok mag lisasi kendo yudo thieth e osiptal ma Nakuru Referral Hospital mana kaka oyange kod laktar Dr. James Waweru. Mtoto wa miezi 7 amepigwa tear gas, ameshindwa kupumua na mimi sina chochote, sina mbele wala nyuma. Polisi wanakuja wanapiga tu tear gas kwa plot ndani. Ya nani tunaumia. E kaunti ma Makueni bende ng'at achiel owito ngimane ka obila ng'ule magina e kinde mag ng'anyo mane oweyo ka boche ochido. E kar thieth ma Migori maromo ji 7 yudo thieth bang' chopo e kar thiethno e kod adhonde mag magina mane obila okoro kuomgi e kinde ng'anyo tim ma jodak ma Migori ong'ulo ka ndapo goro. E kar chung' od bura ma Mathare bende ji 2 ne obila okelo kod magina e kendo yudo thieth ka rawera moro bende ne ohinyore e kinde tugni mag ng'anyo ma Mathare. E kar jot ma Kibra ji 2 bende ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag sundo piny owacho mondo fuong pek mag ngima. Jang'wen bende oyudo hinyruok mag bunde e kendo yudo thieth e od thieth ma Bondo County Hospital mana kaka oyange kod OCPD ma Bondo Robert Apoki molero ni magi otimore kinde mag ng'anyo manotimo kachieng' e kind jopiny kod obila. Jaod bura ma Nakuru West Samuel Arama ne oyudore e lot maliet bang' chopo kod mus dola mare mane omanore godo ni odwa rito godo mwandu mage mondo kik jong'anyo donjre godo. En ng'wech mosebedo e kind oganda to kod obila ma osebedo ka keyo jogo man kod chenro mar ng'anyo, mak mana ni mano osebedo kaluwore e Luanda kama chopo ji 6 osendhi kod obila. Penjo maduong' ni to ng'wech ma bet ka koro bedo matek malich kamane, namba 1 kata ng'at moloyo nyalo yudo ang'o? Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi. Luoro to nitiere ni chenro mag somo nyalo chochni kendo duoko piny nyalo mar kalo penj mar jopuonjre ahinya to mag klas 8 kod klas 12 poni ng'anyo medo dhi nyime pacho ka endio. Ma en ywak mar jonyuol makoro nyithindgi ok odhi e skul nikech ng'anyo manochakore kawuono. Kaka Judith Omondi leronwa, thoth skunde bombe moko e piny Kenya ne olor kawuono ahinya to bang' ripot mar jatend migawo mar somo manowacho ni sikunde kaunti ma Nairobi gi Mombasa lor nikech luoro mar ng'anyo. Lipod migawo mar somo mar chungo somo e boma ma Nairobi kod Mombasa chalo ka gima oketi e time bombe moko mane ok ochiwnegi chik. E kaunti ma Kisii, e skund primar ma daraja 2, okinyi ma kawuono ne en adhula ema itugo kod nyithindo e klese. Somo kata kamano, kata jopuonjre ma orwako lep somo ne ok onendachgi kata matin. Migori, skund primar ma Sir Johansen, achiel kuom skunde ma juma ma okalo ne oyudo midhiero e kinde ng'anyo, ne olor kendo chuk dare ma odong' ka pangore e laro. Jono mino koni ne gin kod luoro mar yiene jopuonjre bedo e skul kaluwore gi liet mane onenore juma ma okalo. Walimwambia wanafunzi wasikuje leo kwa maana ya shauri ya maandamano. Hata
Polisi wanapiga tear gas karibu na shule, kwa mlango ya shule hapo. Juice, tear gas ilipita juice. E kaunti ma Nairobi, koa e skul achiel nyaka e moro, mag piny owacho nyaka e mag ji giwegi, gede ne olor kamoko mane wadonjo e igi, to kombe ne ng'iyore kod kuonde ndiko. E skund primar ma Kihumbuini, kama ne mahao jopuonjre 50 oringgo e ute thieth juma ma okalo nikech iro malungo wang' mane odir kuro, itgi ne olirore. Janyuol achiel ma bende na achiel kuom jokanyo mar board mar skundno, koni chunogi mondo mi gibed kod nyithindo pacho, mondo mi gibed gi arita maber. Serikali ilisema watoto wakuje shule rasta at security iko sawa, alafu tulikuja kuona mambo iligeuka na watoto wetu wakaanza kuadhirika. So far hatukufurahia. That is why tulinotify wazazi, mtoto wake, kila mtoto asijaribu kukanyanga kwa shule. Rudens Musheru koni poni ng'anyo dhi nyime kuom ndalo adek kaka opange kod kweth mar Azimio la Umoja. Somo nyalo bedo kod ng'ikruok ahinya to ne jopuonjre ma klas 8 ma owinjo tim penj maduong' giko higani. Okwayo piny owacho mondo tim winjruok ewi kaka inyalo duok nengo mar ngima piny mondo mi kwe obedie. Hatufurahi kosea watoto wetu watarusi. Na hii ndio 8 ya mwisho na hatujui watafanya aje. So mimi kama mzazi ningeomba wakae chini bwana president na the president of opposition, wakae chini waongeleshane. Sana uchumi ikirudi tu chini, it is okay. Piny owacho nyolando ni skunde primar kod sekondar ma jopuonjre dhiye to dok pacho kata day schools e kaunti ma Nairobi kod Mombasa olor kaluwore gi ng'anyo. E ote manyo ogol gi jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kaachiel kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu, oyango ni nitie maling'ling' ma giyudo manyiso ni nitie jong'anyo machano rocho kwe alwora mar sikunde kaunti za ariyogo. Sirikal oyango ni gibiro lando odiechieng' dok e skul kendo kaluwore gi kaka ng'anyo go dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano ne nyoro nyikwa Ramogi, lakini wayudo milome moro moa kaendi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mawacho ni sikunde koro nego yaw kaka pile. Nyoro ne giwacho ni nitiere wach moro mane dhi mbele mane jomaundu ne nyalo kelo rucho mar arita kwe kuonde sikunde moko. Taneno ka koro sani giyoro milome modonjo mana irwa ka sani abro somo nigo nikech aneno ondike gi dongere ka, lakini wang'i ka nyalo loko nigo nyikwa Ramogi nikech magi modonjo mana irwa ka sani. Kagiwacho ni tarik 8 serikal ncho kao paro mar loro sikunde ma Mombasa gi Nairobi gi Kisumu mago primary gi secondary nikech ncha giyudo milome ni nitiere jomaundu moko mapango yuare gi police but sikunde go, lakini koro sani giyudo ka wachno okotimore kamano kendo koro giwacho ni giseketo arita kwe moromo. Omiyo koro sani gigo milome ne jonyuol gi jo skul te duto mani Mombasa gi Nairobi gi Kisumu mane nchondo giwacho ni mondo lor nyoro mondo yawre kiny mondo chenro mag somo odhi mbele kaka pile. Mano milome modonjo irwa kaendi kwa ir jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu. Nyoro ne giwacho ni sikunde mondo lor, mano sikunde mani Kisumu gi Nairobi gi Mombasa, nikech ne giwacho ni jomaundu ne paro gore gi obila e sikunde go eko machiegni gi sikunde go mondo mi kigeny nyithi skul. Lakini sani giwacho ni koro arita kwe oseket motegno, omiyo sikul ji odoge sikul kiny kaka pile. Mane wach manyien mowuok chopo irwa ka daka mowuoye kodini. Kwa dhi mbele ni riwruok mar Azimio oseo piny owacho kuom mako josiasa kod jotije ogae mar Azimio men Raila Amolo Odinga. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, nyawadgi ma Kilifi South Ken Chonga kod jachiw wach mar Raila men Dennis Onyango gin moko kuom joma Azimio wacho ni ne obila omako. Anyuola mar jarit mar Raila Odinga men Morris Ogeta wuok oko ka yuago ratiro ewi meko mar Ogeta. Chris Owino nigi ler mar wachni. E mano ma inyalo wacho ni en chopo singo margi, piny owacho mar Kenya Kwanza oketo e tim achiel kuom chenro mane gigoro mar tweyo bombe ogai mar Azimio Raila Odinga e dhi nyime kod bago ng'anyo e pacho kae. E kinde romo mar tend migawo mar obila kod komanda mag counties ma pacho kae, tend migawo mar obila ne ochano mar mako jo od bura mag Azimio kaka yo mar rocho ng'anyo mar Azimio. Piny owacho ne geno ni mako jo od bura mag Azimio ne dhi nyoso chuny johera mag Azimio kuom dhi nyime kod timo ng'anyo e pacho kae.
Kaluwore gi jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua, obila ne omako kendo loro ne jotelo magi 9 e tesend obila ma pod ok oyangore nyaka sani. Josiasa mag Azimio mawachore ni obila ne ondhiyo e seche mag okinyi gin jaod bura ma Embakasi East Babu Owino mane omake paw ndeke ma JKIA e kinde mane owuok e boma Mombasa. Obila bende olal kod jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga kaachiel gi spika mar od bura ma Kilifi Teddy Mwambire. E kaunti ma Nairobi, obila itudo kod meko mar MCA mar Mabatini Wilfred Odalo, Redson Onyango mar Ngei Ward, kanyakla kod Eric Otieno, kaachiel kod Anthony Otsula, magin apisas mag komiti mar loso budget e County Assembly ma Nairobi. Kopogore gi josiasa mag Azimio, bad migawo mar obila bende itudo kod lar mar jarit mar ogai mar Azimio Raila Odinga, Morris Ogeta, ma obila wachore ne omako e seche mag okinyi e kinde mane odhi e tich. Kagiloso kod jofwamb weche e kar chung' od bura mar Arieda, anyuola mar Morris Ogeta omiyo sirikal seche 3 mar yango negi kama wuodgi nitiere. Bana makoro ok wang'eyo whereabout ni en brother na Morris Ogeta and the last born. Gima wanyalo gombo kwayo kata wanyalo gombo ng'eyo kaka family, wawinjo no bedo kidnapped. Ok wang'e gima nitie, to wan kaka family wan gi lit ahinya kendo wagombo neno wuodwa back. To molo en osebet figa ne community te, koro wagombo ni mondo sirikal omiwago duognwa. Ok wang'eyo gima okoso, to nikech en mana jarit, en ok en a politician. To kapo ni government manyo politicians, to ok onego bed nobed kidnapped. Therefore wan gi lit matek seriously. Dennis Onyango, ma en jating' ndai mar Raila Odinga, bende ne omak kod obila e seche mag okinyi apisi mare. Karua oseyo piny owacho kuom meko makamago ataro kod chik ka othiano ni ok gibidok chien. Karua bende oyango ni gisemiyo kinde mag thuolo mar dhi nyime kod chwalo bura makamano e doho. Wadhi mbele ni chenro mag ohala kod wuodhe nobedo kod ng'ikruok e moko kuom bombe ma pacho kaendi kaluwore gi ng'anyo manobagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jong'anyo bende nobedo gi ywaruok e kinde mane rawere temo bago ng'anyo e bombe moko ka obila bende temo keyogi. Ne en ywaruok manokelo kethruok mar mwandu ka weg dukni to ywago lal. Lidio Keyo nigi ler mar wach. Okinyi mar tich adek, thoth chuny bombe ma pacho ka chalo gunda, ma ok en chieng' yweyo, to en tich adek ma oganda winjo bedie tijegi. Kata kamano, ma e chal mar weche. Kuonde timo ohala olor, kaluwore gi ng'anyo mane oluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. E kar dak ma Imara Daima County ma Nairobi, obila no orakore gi jong'anyo mano omonjo kar timo ohala miuse math, kama ne gimuke dho dukano kendo ringo gi sote kubila laogi. E kaunti ma Kisumu, ng'anyo no okelo lal maduong' ka kuonde mag ohala ne olor kochakore okinyi. Mach mano omoche kar ohala ma Kamas Jua Kali e boma ma Kisumu e sach ng'anyo no bende oweyo jo ohala gi lal. E bombe ma Homa Bay kod Migori, chenro mag ohala no obedo gi ng'ikruok ka oganda no wuok oko kendo riwore e ng'anyo no. Dukni ne ok oyaw e gwenge mane ng'anyo no twere. Ng'anyo ber nikech is a democratic right. Bate wakwayo kaka an gi jok mamoko ni wakwayo ni ka gini odhi kama to dhi ketowa kendo ji nyalo donjo e ute ji makwel. Kaka jo boda boda ma Homa Bay wakwayo ni ka Ruto oyie gi Raila mondo giwinjre, mondo wanyalo tiyo kendo wanyalo yudo gimoro amora mwanyalo dwaro kaka nche ngima en chon. Tich adier sani ngima tek ka wanyalo ng'anyo aro kiny nyaka odhiambo ok wanyalo yudo gimoro mwadogo e utewa. Wakwayo ni ka piny oyie to
to ji odog adoga mondo winjire mondo ji oti kanyakla. Josekta mar wuoth bende oyudo lale moko kuom gwenge ma pachoka. Weg nyamburko e bore Nairobi oywago lal kaluwore gi onge mar jowuoth mane ginyalo ting'o. Nyakorom Gajwang, boma ma Nairobi en adundo mar uchumi mar piny Kenya. Luoro koro medo mako ganda ahinya to mago matimo hala estima bende koro adundo mar piny Kenya ochung'. Ka kweth ariyo mag siasa bende pod omako chung' margi motegno kotenre kod ng'anyo masani bage thurka. Penjo maduong' en ni to nyaka karang'o? Nyaka wabisa paka chelo kinyi kata ng'ama penji yo maonge dukni olor matatu biro kani nono matatu obede stage pesa molale county ka pesa mang'eny kabisa. King'iyo kata ma revenue ma sakajo ochoko kawuone biro kochogi mo twin maonge nikech kata mana are malo kanya ka piny kucho chop parking ni nono te to mago pesa ma county owito. Serikal uru kare ne ok raj. Macha ne bet konyo wa mathin wanya yudo tich kwa biro gokinyi to wayude tich. Lakini maruto ni to koro rache mogik nikech ohinyo wa kaka jo Kenya. Wa jo Kenya wahinyre. Wasechamo tear gas to wan ready mar chamo tear gas no endo. Kaka ker ka nogone kora nokono maber niya vijana kaka wan aslas kama especially wan kaka jok matiyo garage no biro mo ngiso wa no obro nyonwa gi tich mago poko wa ineno. Chenro mag wuodhe mag pi bende oyudo ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo manomako mach dho wath maluanda Kotieno orocho wuodhe mag nam. Sani kata kung'iyo pawa ni una kare chuchungre chokusre nikech ngima matek. Sufrija ni nono nikech waonge mogo. Nyithiwa dhi sikul denyo nikech waonge mogo. Koro gikwayo mar sirikal gi piny mangima wan wakwaya ni mondo gipare asla mane giwacho ni gibiro konyo yiri mar Nyasaye ma polo ma no ne gadhi tich mondhiwa ka wuok uyoma ka to kanyal dhi ni transportation manyalo gola ka nyaka mbita ne onge koro nyaka fare ma an go amadho go kong koro yiri male jodala Raila nyaka konywa konya. Poni ng'anyo go dhi mbele pachoka, johala kidek medo yudo lal kendo yudo hinyruok e yor uchumi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Aworo, koro bageni gimwachari adeka uchiel nono kaendi Ramogi TV and Morris Juma. Ogada janyaera, polis ema kinyo jo Kenya. Begi dhi nyalo jo Kenya dier. Yawa wapi baba Raila an Sara Singa. Mar wang' neno West Kanyamkago wachono mor gi Ramogi kamano Sara ng'eni ni no Ramogi pile Ramogi TV Dan Mbawi jaseme ngere ni obila bayo tear gas nyake states man tuantiere mano wuyo ken nyalenda kamano ahinya Ramogi Pastor Omondi otiche mar gemo nyinyore nosna jaoda maero Sara Atieno mano nyaseme gi Archbishop Odhiambo Bura gi Olo Oyanda gi Lilian Ogesa ageno ni giyudo mos mari jatelo koro wadhi yue kwadugo to kodwa weche manyien mobro kelo iru ka or manare pachi ari adek auchiel no obro temo konya loso moko kuom gi kamano ikedhi mabor ahinya. Wan gi kidinje mopogore opogore moluongo ni variety. Wantiere gi IR, BW, gi basmati, gi Hita, BR, and nitie moro be ni sindano. So when we receive paddy from the fields, it is dried out, brought down to the moisture of 13, and it is prepared for milling. We now move from the bags to the machine itself. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasakiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe?
The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Ni samiketo record inyudo king'eyo ni ere kama pek bede ne ohala. Werikode oko kanyo tadwa ni par kaka wan waloso ni wabotimo matek nyaka param chai mae sama ber. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Erokamano nyikwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kaendi. Wachaka nuone wach mane obiro iro kaendi manyien ni migawo mar somo koro lando ni jopuonjre duto kiny nodoge skul e counties ma Nairobi, Mombasa kod Kisumu. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu olando ni chenro mag somo kiny nodoge wang'e bang' ka sikundego ne olor kawuono nikech ng'anyo manobagi mar kwedo chenro mag sirikal. Mane wach manyien madonjo iro kaendi. Meduru mana oro pacho 23600 e kwa bro somo pacho kendo kako pare wach mar ng'anyo ni endi. Kwa kanyendo to kurwa dhiene bana bai weche mag jopuonjre go, lakini wach mopogore ni jopuonjre 138 mag sikund sekondar ma Ikonge Girls e county ma Nyamira ochwale od thieth ka giywago rem mar ich kach kod ambololo. Kwan jopuonjre 90 e kindgi yudo thieth e hospital ma Ekerenyo ka jopuonjre moko 38 ithiedhe e hospital mar ji giwegi ma Mugumo e alwora ma Ikonge. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Kaluwore kod lipot mawuok e migawono mar thieth e kaunti ma Nyamira, jopuonje manyirigi mag skund sekondar mar Ikonge maromo 138 ma bende pod dhi nyime e yudo thieth ne ywago ich kach kaachiel kod ambululu gino mane omenore kodgi e kuonde thieth e kaunti no ma Nyamira. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Nyamira Ombati Mokoa ne owacho ni jopuonje maromo 90 yudo thieth e osiptal Huduma Sub-County mar Ekerenyo ka jopuonje maromo 38 to dhi nyime kod yudo thieth e osiptal no mar Mugumo. The rest we have agreed as a team that we are going to hold them here so that we wait for the culture results. So right now I can't say where the problem is, but what we think should be is something related to what they ate or what they drank. It's around there. So we have to first know where the problem is. Ombati mabende wacho ni girito duoko mar pim mondo ka ging'e
gima ne nyalo kelo tuoni, wach thoth jopuonjego koro sido fuonruok matin bang' yudo thieth. We have sent a team to school to confirm exactly what the problem is. The students are presenting with low abdominal pain, diarrhea, vomiting. It's a similar presentation across. We've taken their stool and sent it for culture. We have probably 3 to 5 who have not stabilized yet, and we've agreed that we are sending them to Nyamira for further review. Director Migano Masomo, Masapuno Nyamira North Claire Oyula, Neo Yango Wachini, Kabino Wachinondro, Koropod Dinyime. They are under treatment and they are showing good progress. So investigations are still being conducted to find out the cause of the problem, but they are stable. So we are hoping that we'll discharge some of them today, depending on the doctor's advice. Jonyuol mabende luoro ne omako bang' winjo midhiero machal kod mae kendo ne oringo kuondego mag thieth okwayo migaono mar somo kaachiel kod tend sikunno mondo kotim nonro mapiyo piyo. Na tumekuja kwa hospitali, tumethibitisha watoto wamepata nafuu, wamepona. Ile tu mwalimu alituambia ni maji ilikuwa walikunywa maji, walisugu maji haikuwa safi vizuri, haikuwa imepewa dawa. Tungependa kuambia Ministry of Health waishughulikie jambo, waone kama hiyo maji itibiwe, ipewe dawa, ndio watoto wetu wapate maji mazuri wanaweza kunywa. Sasa ndio imetukimbisha kwa hospitali kuja kuangalia kama watoto wetu wako hali nzuri, ila tu tumepata wameshughulikiwa na kwa hali salama salimini, wengine wanapata nafuu. Sasa mimi naomba serikali ya kwamba kama mnaweza kutusaidia, badala ya kutuletea hizi basi za shule, mtupatie maji safi ya kunywa. Nyaka sani pod rito duoko mar pim kuke laboratory mar yango gima ne nyalo kelo ich-kach kaachiel kod ambululu kuom jopuonjegi. George Juma, Ramogi TV. Ka wamenyo weche matudore kod nonro mar Shakahola, ringre ji 6 nogol e bungu no kawuono. Maendi chwalo kwan mar ringre moseyudi e bungu ma Shakahola nyaka 425. Nonro mar DNA osetim ne ringre 258 nyaka sani, ka kwan joma oseresi e bungu no ochunge 95. Chenro mar manyo ringre ochungi kuom kinde ka jobero ikore ne tielo mar 4 mar nono ringre moko 87. Wang'ene kaka wache 2-3-6-0 kaendi kapok wadhi mbele gi weche manyien. Ramogi TV an Martin Ochieng' Lago kawuok Rweya, Kisumu East. Aneno Ramogi TV kan gi mamana Nyalago. Jong'anyo gin gitiyo moap gi maber. Polis ema onego terre mos. Wacho ni polis nego gi kono wuoro. Erokamano na ahinya mano Martin Ochieng'. Ramogi TV an Victor Ochieng'. Ruto tiyo gi tok teko. Nego dem ko nyalo wuoyo gi jopiny. Erokamano ahinya Victor. Ramogi TV obila owere gi jopiny ong'any nikech gin e ratichgi. Kenya ni kama rach. Mano wacho ni en Amoyo market. Mano na mena Rarieda. Erokamano ahinya Ramogi TV ma Trevor ma ndio Oite Anyanga kawuok Ahero. Polis nyaka ng'e ni jopiny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo. To nego beni ritogi, ok onego beni negogi. Erokamano ahinya kuom orono tiuru. Wadhi ane mbele gi weche manyien ka wadhi mbele kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ochung' kar tiende ni onge mosruok mabiro bedo e kinde kod ogai mar Azimio One Kenya ben Raila Odinga. Kata obedo ni otemo yiengo kendo soko piny owacho kod weche ng'anyo kinde ka kinde. Ruto ne oloso e kaunti ma Kericho kuma ne ochope mar yawo chenro mar pi
Millicent Adhiambo miyo aler mar wachni. Kane oloso e kaunti ma Kericho e seche mane oyawo ayanga chenro mar pi momonyo omenda maromo milion 1.2. Ruto okone jo Kenya mondo rit chike mapacho ka kendo ne nigi kwedo weche ng'anyo e yor koko kod kethruok mag mwandu jopiny. We must protect our country. We must protect our democracy by making sure that our politics is devoid of violence or chaos or destruction of private business or destruction of public property. We must protect this country. Na mimi nataka niwaambie, we have absolutely no issue with any constitutional provision on picketing or even on demonstration. But we cannot be a country of chaos. We cannot be a country of violence. And nobody should take advantage of any constitutional provision. Jatend piny kod jalup ne Rigathi Gachagua otielo ni koro nyaka obila onene orido arita ne jopiny kod mwandu gi pachoka manyalo lal e lwet jonjore ma opondo e ng'anyo. And the police must be firm on hooligans, on criminals, on people who want to destroy other people's business. The police have a duty to protect every Kenyan's property and life. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu umetoa hakikisho kwa Wakenya ya kwamba utalinda katiba, utalinda maisha na mali ya Wakenya kwa sababu ulichaguliwa na Wakenya na ulikula kiapo pale Kasarani. Ruto omedo ni piny owacho biro mbeko nengo mag loso chiemo pachoka kendo lero ni onge chiemo miloso e pinje maoko mabiro chako donjo kendo pachoka gi yo moro amora. Ewi mano, oko ni mbolea sani beche dhi lwar nyaka siling 2,500 kowuok e bei mar 3,500 mondo jopuro yud yot mar puro mondo chiemo onya pachoka. Nimeweka pia mpango next year. Mwaka huu tuliwapatia mbolea milioni 4 magunia. Mwaka ujao tunaweka double 8 million. Ndio tuweze kufikia kila mkulima. Tuweze kuondoa hii shida ya njaa once and for all. Ni kweli ama si kweli? Magibiro bang' nyocha jatend piny kod jalupne kwedo mokalo weche ng'anyo pachoka ayeto mar ndalo adek mane ochiki kod riwruog Azimio ni chakore kawuono ni ka gikoni ok ne gibiyie mondo dhi nyime. Kata kamano chal ka gima pi ne ohewo mogo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ang'o menu wacho ni alot ber? Atiemo bedo gi teko mang'eny kendo en ochal kaka superhero. Jatelo Sarabjit ng'eni an natemo kaka ni temo. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
wadonjo e weche mag tuke ni seche gi Gor Mahia ikore dhi chung' ne Kenya e tuke mag CAF Champions League. Riwruok matayo tuke mag adhula e piny ngima CAF oloro ne Gor Mahia kawo jotuke manyien. Jakom mar klab no Ambrose Rachier owacho ni jatugo margi machon Jules Ulimwengu odonjo ne Gor Mahia nyim FIFA kodwaro chudo mage manowuok e Gor kapok nochule nikech nowuok e Gor kapok ochule. Gor Mahia nyocha oseyawonegi dwe mar adek higani ka koro kendo sani ochako olornegi kendo. Kata kamano Rachier wacho ni gitemo maginyalo mar chulo Ulimwengu kapok oromo giko juma manyien mondo giyud thuolo mar ndiko jotugo manyien motelo ne chakruok mar season manyien kod CAF Champions League. Tim mar rugby mar rowere manie bwo higni 20 ma iluongo ni Chipu osingo mar kedo gi Spain odiechieng' mar kiny e tuke mag pool ba mag World Rugby Under 20. Kocha mar timno Curtis Aluoch otimo lokruok 6 ne timno manoloo 35 kuom 24 gi Samoa giko